Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Johera mag Ruoth, aduoko ne Nyasach kwe, Nyasaye mangima erokamano seche machalo kamagi. Osemiwa thuolo kendo wabiro e nyime mondo wawinj wachne maber nikech Muma wacho ni duto biro kalo, piny gi polo bende biro kalo, to wach Nyasaye to biro bedo kogurore kendo chwere manyaka chieng'. Omiyo seche machalo kamagi ka wan ka, ber mondo mi Nyasaye duong' kendo wadwokne erokamano nikech o Nyasaye matimo maber. Antie kod yie e dhood chunya ma iye ni ka Nyasaye no onge, to ok apar ka nitie gimoro ma dikoro dhi mbele e piny ka. To nikech ber mare mosiko ma nyaka chieng', omiyo an kaachiel kod in wangima kendo wantie wadhi maber. Miyo ber mondo waduokne erokamano. Kapok wachako wach Nyasaye, adwaro ni mondo wakul wiwa piny kendo walam Nyasaye. Kamoro amora ma intie, kul wiyi piny mondo waduok ne Nyasaye erokamano. Nyasach kwe, duong' kod pak odogni e polo malo. I Nyasaye ma jaber, i Nyasaye mangima, i Nyasaye mawacho kendo Nyasaye matimo, i Nyasaye maduoko nyaka alamo mag jogene, Nyasaye morito jogene maber, i Nyasaye ma jagweth, i Nyasaye ma onge moro miporogo. In kendi in emiromo. Wamiyi duong', wapako nyingino maler. Wating'i malo nikech Nyasaye iber kod apaka. Nyingi mondo omi duong' kamoro amora ma janeno mara nitie. Nyasaye akwayo ni mondo mi ipare kendo igwedhe kendo itimne maber. Kobet piny kendo winjo wach Nyasach kwe, talamo ni mondo ng'wono mari obed kode kendo omed ume. Duong' kod pak nodogni e polo malo Nyasach kwe. Kaduokoni erokamano kata kuom Lolwe TV bende kuom thuolo machalo kama ma gimiyowa mondo mi wawuo kod jowadwa kendo wachni waland e kor, e kor, e kor muya Nyasaye nikech Nyasaye ma jaber. Gwedhgi kendo imed ting'ogi malo ndalo duto te. Nyingi noyud pak kaachiel kod duong'. E nying Yesu maler wakwayo. Amen. Wach ni amen kamoro amora ma intie. Kadhi chako, adwaro ni mondo ayangra e lela maber. Iluonga ni Pastor Sam Boy. Ayalo wach mar Nyasaye e dala mar Nairobi, kamoro ni Kangundo Road. Ka in ng'ama odak Nairobi, Kangundo Road inyalo ng'eyo kuma nitie, kamoro ni Njiru. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise, Kangundo Road Worship Center. Entie tok Ola petrol station kata Ola Energy mantie Njiru. Koro namba be nitie e screen kanyo ma kopo ni nyalo bedo ni idwaro kama ichokorie kata idwaro limowa chieng' moro achiel, tinyalo goyo nambano to wanyalo winjore. Inyalo romni, inyalo kawi kata inyalo miyi direction mondo mi ibi. Aduoko ne Nyasach kwe erokamano nikech berne mosiko manyaka chieng'. Adwa ni mondo awuo e wach moro seche machalo kamagi. E buk mar Muma mar Chakruok 49, adhi somo wes matindo achiel, adhi somo wes matindo ariyo, kendo adhi chikora nyaka wes matindo aboro nyaka 11. To Nyasach kwe biro gwedhowa. Wi wach ma dawuoye kawuono, wi wach ma dawuoye kawuono en ni ng'wono. Ng'wono mopogore. Nikech wantie kod ng'wono, kisomo Muma maber tibiro yudo ni nitie ng'wono mang'eny mane timore ei Muma ka. To nitie ng'wono moko ma ok gin ng'wono ang'wona, gin ng'wono mopogore. To mano e gima dawuoye seche machalo kamagi, nikech ng'wono ma Nyasaye nyalo timo ne ng'ato, ng'wono ma Nyasaye nyalo gologo ng'ato kamoro to keto ng'ato kamachielo, ng'wono ma Nyasaye nyalo parogo ng'ato ma gima ne ng'ato paro ni wich nosewilgo, Nyasaye nyalo gole kanyo kendo machak ting'e malo. Ng'wono ma Nyasaye nyalo miyo ng'ato, ng'at moseketho ketho mathoth sana e kit ngimane, ma en ong'e ni onge ng'ato manyalo ng'wonone e piny ka, to Nyasaye nyalo timone ng'wono. Ng'wono manyalo miyo Nyasaye Par ng'ato kamoro moselewe, par ng'ato kamoro mosekwame, par ng'ato e chandruok moro ma en go, par ng'ato e dwarone moro mosebedo kogombo kendo osebedo komanyo gi yore te kuom higni mathoth to pok oyudo. Nyasaye nyalo timo ne ng'ato ng'wono. Mi adhi somo buk mar Chakruok 49 matindo achiel wacho kama. Jakobo noluongo nyithinde kendo nowachonegi niya, Chokreuru kanyakla mondo awachnu weche manotimrenu e ndalo mabiro. Matiende ni nitie kaka janyuol nyalo wuoyo kod nyithindo. Janyuol kosenyuolo nyithindo, en tich mar janyuol mondo mi orit nyithindogo. To en tich mar janyuol mondo mi okaw ngima mag nyithindogo one ni dhi maber. En tich mar janyuol mondo mi orie nyithindo e yo mowinjore kendo en tich mar janyuol mondo mi ochik nyithindo mondo oluw gik monego giluw mabeyo ok maricho. Miyo mowacho ni Jakobo Jakobo noluongo nyithinde. Jakobo ne wuod Isaka To noluongo nyithinde mane osenyuolo. To kane osenyuologi, to koro owacho nang'o? Owacho ni biuru, chokreuru kanyakla, mondo awachnu weche mabiro timrenu e ndalo mabiro. Matiende ni kaka jaduong', jodongo nyalo ng'eyo weche moko ma joma tindo pok ong'eyo. Nikech luwore gi kuonde ma jaduong' osekale e kit ngimane, gik mosetimore ne e kit ngimane, mochopo kama koro obede jaduong'no, oseneno gik mang'eny. Kendo oseng'eyo gik mang'eny. Kendo entie kod rieko mang'eny ma ng'ama tin ok nyal bedogo. Miyo mwachi noluongo nyithinde mokonegi ni chokreuru kanyakla mondo mi koro anyisu weche mabiro timore, gik mabiro bedo, gi kaka obiro chalo higni magu ma pod un go e piny ka mabiro mbelego. Jaduong' nyalo luongo nyithinde moket kanyakla mopimnegi kaka chieno mare en gi kaka koro neno ka ndalo dhi to koni koro onego awuo gi nyithindo akonegi gik mabiro timore nikech nitie mang'eny mapok ging'eyo kaka gibiro ritore kaka gibiro dak kaka gibiro bet gi jowadgi mago koro onego pimnegi muma wacho kama chokreuru uwinji un nyithind jakobo Winjuru Israel wuonu. Mano Jakobo loso kod nyithinde. Wang'eyo ni Jakobo nigi yawuowi mang'eny. Mano loso piny miluongo ni Israel. To Israel no en e Jakobo. To Muma wacho ni koro nochopo kama Jakobo osebedo jaduong'. Mano neno ndalone ka koro dhi rumo e piny ka. Oneno ka ndalone osebedo manok. Makoro ochiegni nindo. Ochiegni tho yani. Muma wacho noluongogi gite yawuote mobet kodgi piny kaka jaduong' kendo kaka wuon pacho kendo kaka wuon dala kendo kaka janyuol monyuolo nyithindo. Dwa wuoyo kod nyithinde. To nitie nyithindego achiel mane owuoyo kuome sana iluongo ni Juda. To Muma wache matindo 8 49 matindo 8 chakruok niya, Juda, in oweteni nopaki. Juda nokelo wuoyi maduong'. Nitie yawuoyi mane dongo. To kone Juda ni Juda, in oweteni nopaki. Lweti nobed e ng'ut wasiki. Nyithind wuoru nokulreni. Matiende ni Jakobo ne gwedho nyithinde. Ng'ato ka ng'ato nomiyo gweth gi kaka noneno noromre kod ng'ato ka ng'ato. Ng'ato konyuolo nyithindo, nyithindo te ok romre e kind wuon-gi. E wang' wuon-gi ok romre. Nitie moko ma wuon-gi neno e yo mopogore. To nong'iyo Juda moneno Juda ni en nyathi mopogore kod jowadgi. To kore niya, ni Juda, oweteni nopaki. To chako kore niya, ni Juda, lweti nobed e ng'ut wasiki, matiende ni onge wasiki manoloyi. Kamoro amora ma wasiki nothinyre, to inidogi, inidegi, initiekgi nikech an agwedhi kaka wuonu. To excuse me. To jawako niya, nyithind wuoru nokulreni, matiende ni nyithindgi biro miye duong', biro kore jaw Juda, in ema iromo gimoro amora, gibiro miye luor, ginokulreni. Kapok Juda wuoyo, to onge ng'at manyalo wuoyo. Kapok Juda owacho gimoro, to onge gima ng'ato nyalo wacho. Gimoro amora midwaro dhi kalo kuom Juda. Nikech jaduong' osegwedhe. Jaduong' osemiye nyaka loch mar dala. Jaduong' osekawo gimoro amora oketo e lwet Juda. Jaduong' oseneno ni Juda ema oromo kata le jowadgi. To kone niya, Juda en nyathi sibuor. Juda en nyathi sibuor. Owadwa, nyathina isea malo. Nyathina isea malo. Nokulore monindo ka sibuor, kendo ka sibuor madhako, ng'ama nochiewe. Nokulore monindo ka sibuor. Mano Juda owuon. Nokulore monindo ka sibuor. To jawuon gi kiago wacho niya, kendo ka sibuor madhako, ng'ama nochiewe. Ludh duong' ok noa e Juda, kata odunga mar teko ok noa e tiende, nyaka Shilo nobi, kendo kuome ji nowinje. Matin osemiye teko moro amora, osemiye nyaka telo mar nyithi Jakobo, osemiye nyaka duong', nikech mowacho ni osemiye nyaka telo. Ok nowuog e od Juda. Osemiye nyaka loch, nyaka nyaka luth mar loch oseket e lwete. Mokore ni koro Juda, in ma koro in e jatelo mag joweteni. 11 wacho kama, nyathi kanje notwe e mzabibu, nyathi kanje enotwe e mzabibu moro moyier, oluoko nenge gi divai, kendo nenge oluoko e remb mzabibu. Mano wach Nyasaye. Awuoyo kuom ng'ato moro miluongo ni Jakobo, to awuoyo kuom wuode moro miluongo ni Juda. Juda ne en wuod Jakobo, to nitie wuoyi kaka Simeon wuoyi maduong', to Juda ema ne ombulu olwar kuome mar bedo nyathi ma wuon-gi ogwedho mohingo mamoko te. Moko gin ogwedho, to Juda ne odwa gwedhe zaidi mohingo jowetene. Momiye nyaka telo mar rito jowadgi. Mokone ni luth mar telo ok nowuog e odi. Mokone nyithi weteni nokulreni. Mokone ni wasiki inide ng'utgi. Kiyudogi to inimakgi to inidegi, initiekgi. Nitie seche moko ineno kaka Jakobo notimo ne Juda ni, Nyasaye bende timo kamano gi ng'ato mohero. Ng'at moro ma Nyasaye ng'iyo chunye ma iye. To kong'iyo chunye ma iye, to yudo ko oyangore kendo opogore gi mag jomamoko. Nyasaye kawo ng'ano makete e rang'iny moro mamalo. Nyasaye kawe mapoge kod oganda mamoko. Nyasaye kawe mapoge kendo kete bathe makoni in e ng'ata masero madwa tiyo godo. E piny kama wantie ni ji ok nyal romore. Mana kaka an bende lwetena gi ok nyal romore. E kaka ngima mar dhano bende en. Kawuono an go Ahingo ng'ane to ng'ane kiny Nyasaye gwedhe kendo mochako inga. Koro mano ok anyal kedo go be ok anyal gorago nikech en dwaro te mar Nyasaye. Miyo Nyasaye kosero nodwa kawo ng'ato to odwa gwedho to obiro gwedhi. Kokawo nojok nodwa ng'ato odwa chango ng'ato obiro changi. Kojok nokawi to odwa timoni maber obiro timoni maber. Kojok nokawi kendo koni ma to en ng'ata adwa wuotho kodi Nyasaye biro wuotho kodi. Nikech sama Nyasaye osewuoyo en dhano ok onyal pingo. Sama janyuol wuoyo, nyathi ok nyal pingo nikech janyuol ong'eyo gima ber mohingo dhano. Muma konwa ni e dhoot mar Juda, Muma wuoyo kuom sibuor ni Juda en owuon. Muma wacho ni obiro chalo kaka sibuor, nyathi sibuor. Matiende ni mondo mi sibuor obedi nyaka bed ni nitie miyo mar sibuor. To nyaka bed ni nitie janyuol mar sibuor. Emomiyo iluongo ni nyathi sibuor. To nyathi sibuor en sibuor. Onge chieng' ma nyathi sibuor obed e paka kata kwach kata le moro. En sibuor. Obed ni nyathi Obed ni mamiyo en sibuor. Mano kende e kaka iluonge. Onge luong machielo. Miyo Nyasaye kokalo kuom Jakobo noneno ni Juda oromo mondo obed sibuor e dala mar Jakobo. To loch nomi Juda nyaka chieng'. Mano e gima Muma wacho. Ni nomiye loch nyaka chieng'. Gima Nyasaye oseyiedho, dhano ok nyal loko. Mowuoyo kuom ng'at moro miluongo ni Balaam. Kane oore kod ng'at moro ni Balak mondo odhi okuong' nyithind Israel. Muma koni nodhi kendo notemo kuong'o nyithind Israel. Nyasaye nokwere ni kik odhi, to dhi gi wich teko. To kane odhi mochopo kucho to lewe nolokore. Mak ma kar mondo mi okuong' nyithind Israel to mowach ni odhi mogwedhogi. Matiende ni Nyasaye nosechano chaka chon ni ma en oganda mogwedhi ma onge ng'ato kendo manyalo chako kuong'ogi kendo. Miyo kata ng'ato ne nyalo temo gi yore marom nade mondo mi okuong' nyithind Israel, ne ok nyal kuong'ore nikech Nyasaye nosegwedhogi tayari. Alama mar gweth cha ne ni kuomgi. Ng'ama ne nyalo loyogi bende ka Nyasaye pok oyie ne onge nikech Nyasaye nosemiyogi nyaka teko mar loch e wi ng'ato ang'ata e wajasikgi te. Miyo kata sama wuoyo sani ni ka Nyasaye oseyangi moseneni maber akoni ni onge kuong' manyalo donjo kuomi nikech ing'at Nyasaye nyathi Nyasaye. Nyasaye kosegwedhi to osegwedhi onge nyalo kuong'i nikech kuong' duto te osemuko. Kuong' duto te mane okuong'igo osegolo. Kuong' duto te mantie e kit ngimani oseketho. Koro obed ni en ng'ama nade, ok onyal bedo kod teko moingo teko ma Nyasaye mane osegwedhino. Nikech gweth ma Nyasaye no duong' moingo teko moro amora manyalo bedo. Duong' kod pak odog ne Nyasaye e polo malo. Muma wuoyo kawacho e buk mar Fweny. Owacho kama, Fweny abich matindo adek nyaka abich wacho kama, To onge ng'ato e polo kata e piny. Nikech wawacho, wasomo buk mar Chakruok matindo achiel, I mean, sura achiel matindo achiel, Muma wacho kama, ni kar chak ni, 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 ni kar chakruok Nyasaye nochweyo polo kod piny. To Muma wacho e buk mar Fweny ni to onge ng'ato e polo kata e piny. Matiende ni mane Nyasaye chweyo polo kod piny. En mane ochweyo moketo gimoro amora e iye. Oketo gik moko e polo moketo gimoro e piny. To Muma wacho ni onge ng'ato e polo kuma Nyasaye nochweyo. To onge ng'ato e piny kama Nyasaye nochweyo. Kata e bwo piny, nitie gik moko e bwo piny ma Nyasaye wuon mochweyo. Onge ng'ato kendo kanyo. Mane nyalo. Matiende onge ng'ato man gi teko e polo malo, e piny ka kata mana e bwo piny. Muma wachonwa kamano. Mane nyalo elo kitabu. Mane nyalo elo kitabuno. Matiende nitie kitabu moro mane osego nyaka amri. Motwe matek modi ma ok nyal yawre. To Johana kane nitie chula mar Patimo to neno ka kitabuno onge ng'ama nyalo yawe. Oywak ma pi wang'e ochwer nikech ne onge ng'ato moyudre moromo. To Muma wacho ni Johana noneno ka onge e polo kata e bwo piny kata e piny mwantie ni ng'at manoromo. Kata ng'ama nyalo ng'iyo iye ne onge nikech nyaka yaye koko ng'i iye. To Muma wacho ni to pi wang'a nochwer ahinya nikech ne onge ng'ato mowinjore elo kitabuno kata ng'iyo iye. Eka ng'at achiel kuom jodongo nokona niya, kik iywagi nikech sibuor moa e dhood Juda, nyakwar Daudi ema oselocho. Matiende ni Muma ochako bedo connected e buk mar Fweny kaachiel kod Chakruok, kawacho ni sibuor maka dhood Juda. To ma e Juda mowuoyo kuom wuod Jakobo. Matiende Nyasaye nokoni osemiye teko gi loch ewi gimoro amora. Nyaka ewi wasike. To Muma chako wacho ni sibuor maka dhood Juda. To wasewuoyo kuom sibuor ma en Juda. Nyathi sibuor ma en Juda. To Muma wacho ni sibuor maka dhood Juda. Matiende ni kare ka Yesu en sibuor maka dhood Juda. Sibuor maka dhood Juda ema oseromo. Matiende ni Yesu ka en sibuor maka dhood Juda to osebedo osemiyo wabedo kaachiel kod kaka wabedo wabedo kaachiel kod Nyasaye kendo osemiyo wabedo nyithind Nyasaye. Kare koro wan wan ang'o? Nitie gima koro ineno ka pek manyalo tami nikech sibuor to en en ruodh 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 bungu. En e ruodh le te mantie e bungu. To ka koro sibuor ema osebedo ruodh le te mantie e bungu, ng'at mantie kod sibuorno nitie gima ditime e kit ngimane. Omera mra ayaw wang'i kendo ayaw iti ni sama ng'ato oseyudo Yesu Kristo mobedo kod Yesu Kristo, onge gimoro matek manyalo bedo mapek mohinge. Onge gima nyalo tame timo ka entie Yesu Kristo. Nikech Muma wacho ni en e sibuor maka dhood Juda, en ema oseyudore koromo. Wacho ni eka ng'at achiel kuom jodongo nokona niya, kik iywagi nikech sibuor ma e dhood Juda, moa e dhood Juda, nyakwar Daudi ema oselocho. Emomiyo onyalo elo kitabuno kendo gonyo kido abiriyogo. Matiende ni Yesu maka ma, ma e dhood Juda en ema oseromo. Sibuor maka dhood Juda ema oseromo. En ema oselocho. Ma koro sama wantie ni onge gimoro manyalo bedo mapek kata matek manyalo tamowa nikech wantie kod Yesu no mane oselocho. Noselochonwa. Ok en ng'awa koka biro locho. Hapana, Yesu noselochonwa. Kidwa winjo Muma maber to wacho ni Yesu noselochonwa. Kata kuom chango wacho nochangowa. Ok ni koko biro chango, hapana, nochangowa kuom chwat mare. Koro in kituo, ting'e mana ni Yesu nosechangi. Yie kende ma dhano dwaro mondo obed kuome. To kisebedo gi yie, to gimoro amora midwaro dhi bedo sawa. Onge gima dhi bedo matek mohingo Yesu. Onge gimoro madhi bedo mapek mohingo Yesu. Sani ang'e ni wantie kama tek ma piny omoko kod dhano. To gima dhano dwaro mondo obedgo en mana yie kende. Nikech piny to tek. En mana yie kende kuom Yesu Kristo wuod Nyasaye. En mana yie ni gik duto nyalore kuome. En mana yie ni osemiye teko ewi teko moro amora. Osemiye loch ewi loch moro amora. Entie kod loch maonge ng'ato kendo manyalo bedo godo. Emomiyo nobiro e, ki, e kit ringruok mar dhano kaka mondo kaka an gi kaka in mondo kik wabedi ni iloyowa pile ka pile. Lweny moro amora biro irwa, biro to wang'eyo ni wantie tayari mar go lweny, to wantie tayari mar loyo lwenyno. Onge lweny mabiro loyowa. Janeno mara, ineno nade kuom wach mwawacho kawuononi? Nikech Muma wacho ni ji adi moseyie wach mwalando? Ji adi moseyie wach mwalando? Ok en ni wach awacha ni wach wach Nyasaye, but en gima osetimore ratiro, gima nyalo timre e kit ngima ng'ato, to nyalo golo ng'ato kamoro ma ng'ato nodhi momoke. Nyalo loko kit ng'ato kamoro ma ng'ato osedhi. Mondo ni ka to ok anyal wuok be ok anyal nyalo. Nyalo golo oganda moro kamoro ma gikwame, e chuodho ma gimoke cha, inyalo golgie. Ng'ato dhi modonjo ei otodo ma ok onyal wuok. To kwasomo wach ma Nyasaye to konwa ni onge gima ok nyal timore manyalo tamo Yesu. Onge gima nyalo tamo Yesu kata matin. Duto nyalore. Kendo giduto Nyasaye nyalo timo. En ena ni wan mapok waketo yiewa machiegni kuom Nyasaye. Wan mapok waketo yiewa machiegni mwayie ni duto nyalore. Nikech kamoro amora ma, ma Yesu ne dhiye, okoni kuom yie mari isekuo. Kuom yie mari, kuom yie mari, kuom yie mari, ng'ato ang'ata mantie kod yie biro yudo ng'wonono mar Nyasaye. Nikech ng'wonono osefwenyore ne ji te kamoro amora ma gintie. Ni Nyasaye o Nyasaye mang'won. Sama oseng'wononi, mosekelo ng'wono mare kuomi, akoni ni gimoro amora miket ngimani dhi lokore. Obed ni en chandruok mane ma in go, obed mar tuo, obed mar pesa, obed mar nyithindo, obed ma, chandruok moro amora manyalo bedo, obed ni en mar tho, Nyasaye ni onyalo loko gik moko ataro ma gik machon ogol mowit oko mokel gik manyien e kit ngima ng'ato molok kit ngima ng'ato mabed ngima manyien. Nikech Nyasaye ni kane okelonwa Yesu to Yesu ni waro nyaka jonjaga mawe njaga molando wachne maber. Owaro nyaka jokong'o mawe kong'o molando wachne maber. Owaro nyaka jachode mawe chode malando wachne maber. Owaro nyaka jakuo mawe kuo mayalo wachne maber. Owaro nyaka jomaundu mawe maundu mayalo wachne maber. In to ang'o mineno ka tek mok inyal timo? Yesu chiero nyaka joma otho. Mano ing'eyo maber. Yesu ochango nyaka muofni gi pudhe gi rong'onde. Jok mane tuo te nyaka mon mane iyegi lwar. Ochango te nyaka mane luche omako wich moyudo nyithindo. Nikech Yesu ni ang'o matek kare? Mana ng'wono mare ema mondo wabedgo kendo wariti. To wadhi yudo gimoro amora mwadwaro kuom Yesu Kristo. Adwaro ni mondo alamie kodi seche machalo kamagi. Mondo ng'wono mar Nyasaye odonj e kit ngimani. Nikech ang'e ni ka onge ng'wonono, to onge gimoro mwanyalo yudo e, e, kuom, kuom, kuom Nyasaye. Nikech noseng'wononwa mooronwa wuode achiel kende. Mwacho ni ma miderma. Ma miderma dholuo en dholuo mawacho ni achiel kende. Miderma en achiel kende. Samoro iluongo kata ni nikech Nyasaye waluongo ni Nyasaye Obong'o. Obong'o en gimoro adi achiel. Koro en nyathi achiel kende maonge moro. To be ok obi keto kelo machielo. Nosekele ng'ama owinje oyudo ngima mochwere manyaka chieng'. Ng'ama odage to tho manyaka chieng'. Koro adwa lamo kodi seche machalo kamagi. Kamoro ma intie kuno e piny, walam kodi wami Nyasaye duong'. Nyasach kwe adwokoni erokamano kuom wachni mwasewinjo. Ang'eyo ni ng'ato osewinjo wachni kamoro, to ang'eyo ni nitie konyruok moro modwaro kuomi. To ber biro yudre kuome Nyasach kwe. Alami Nyasaye Med miye yie motegno mondo mi obed kuomi kendo oyie kuomi kendo ochung' kuomi. Kong'eyo ni duto nyalore mana kuomi, kuom dhano to girem. Kuom paro mar dhano girem. Kuom loch mar dhano girem. Lakini kuomi duto nyalore. Apako nyingino maler kendo amiyi duong'. Duong' kod pak odog ne polo ma Nyasach kwe. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Kapok atieko, tadwa ni mondo alame gi ng'ato moro manyalo yudo Yesu Kristo kaka jawar mar dhood chunye. Nikech kionge kod Yesu, to ok onyal bedo mayot kata itemo gi yore machal nade, ok obi yudo mayot e kit ngimani. To mana ng'ama osekawo Yesu moketo e dhood chunye ema weche mowachogi bedo mayot e kit ngimane nikech en bende mondo mi obed gi yie, koseyie kuom Yesu tayari en kod yie, gigo dhi nyalore. Miya dwani alamie kodi kinyalo kawo Yesu mapek minenogo gipek mana nikech kuomi in iwuon ema gipekni lakini Yesu to ok gipekne. Kinyalo kawogi te titerogi kuom Yesu to gibedo mayom duto nyalore. Miya dwani mondo alam kodi mondo mi Nyasaye opari e timni maber. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, war dhood chunya. Ndik nyinga e kitabu mar ngima, to gol nyinga e kitabu mar tho. To imiya ngima mochwere manyaka chieng'. Aseyie gi chunya maiye ni wuod Nyasaye kendo nithona musalaba. Ayie ni in e jawar. War dhood chunya, keta thuolo, analuwi kendo natini. E nyingi maler. Amen. Kiyudo ka in ng'ama war koro, many kanisa maber miyale injili mar warruok tidhi lem e kanisano. Nyasaye biro bedo kodi kendo biro riti ndalo duto te. Adwoko erokamano. Nambana ni e simu kanyo, I mean nambana ni e screen kanyo 0722 944 623 kata 0731 495 873. Airtel kaachiel kod Safaricom. Duong' kod pak kod Nyasaye polo malo. Erokamano. Amen. Shalom. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te, arangi. Akwayi jaler, dwaro ni otim.